Sirkal kokalo e migao mar tuke onyisi mondo oket maino e bero chenro mag tuke ma itimo e kor gwenge kaka yor miyo kendo ting'o malo talanta mar rowere ahinya to mago ma pod tindo manyalo konyogi e ngimagi mabiro. Coordinator mar UDA gwenge ma Nyanza Agri Otore owacho ni rowere mani kod talanta mopogore opogore e kor gwenge kokalo e tuke mag adhula inyalo kony kendo nyalo medo dongore mana ka giyudo sir e chenro mag tuke. Oloso e skunda primary ma Kombaka e kinde tugo e kind tim mar Kombaka FC kod Masanga FC. E kinde tugo go bende ne giyudo sir mowuok kuom jagoro mongirore e migao mar arita Dr. Raymond Omolo ka timbe ariyogo ne yudo mich mopogore opogore kamoting'o lep tugo, wuoch mag tugo, piche to kod mwandu mamoko. Ka joma mbele karita nyithindo gi dhi kawo the space the vacuum magidhiweyo. Koro watemo mana ni mondo wanachagi, wamanyo negi good playing ground, wamanyo negi equipment, kaso ka nitie financial support manyalo miyo giwuotho mondo gibe gisom talent. Dr. Omolo okelo ka mpira, okelo ka lewni, omotivate nyithindo e yo moro maber ma gini en gima onego bedni itime koro nationwide. Nyithindo mabiro ka at least wakelo negi boots, full team, wamiyo gi full uniforms, wamiyo gi nets at least mondo ka gigocho ing'e ni mpira oloyo kata ok oloyo. Through this initiative, waneno ka nyithindo dhi yudo gik mabeyo mbele. Most of them osekaw kendo somo e sikunde mopogore opogore. Ramogi watieko weche manyien mago imore gi sani. Kata kamano